E chung' mar lig mar adhula ma pacho ka klab mar AFC Leopards pod omako thuolo mokwongo ka nyaka sani gin gi points 30 tok loyo klab mar Tusker gonde 4 kuom ling' thi odiochieng' manyoro. Gor Mahia momako thuolo mar ariyo e ligno to ni kod points 27 wuok amodhi maonge gonde kod klab mar Shabana FC momako thuolo mar 4 e lig kod points 24. Opira mane otugi e pap tugo mag Gusii. Gor Mahia nigi tuke 2 e lwedo mopogore gi timbe 5 motelo e Kenya Premier League nyaka sani. Klab ma Kakamega Homeboyz omako thuolo mar 3 ka nyaka sani gin kod points 24, aeto Tusker tieko 5 mokwongo kod points 24. Kariobangi Sharks, Sofapaka kod APS Bomet luoro mar dok e lum omakogi kaluwore kod duoko ma ok ber ma gisebedogo. Alitumia nguvu sana Obina, ikaishia kugonga mtambao ule wa panya na kutoka nje, off target ile. Morrison Blackstar, Felix Oluoch ameipenyeza kwa Samuel Kapin. Kapin anakataa TJN. Ramichira nafasi amepata matatizo tena. Oh, ilikuwa ni danadana ya wanashabana. Peter Okidi ball, nipe nikupe raha tupate. Pasi ya Bram Michira alidokoa tu. Bronson Subuga.